Waduogo kaunti ma Nairobi weche mabiro tenore kod mago mag thieth mayudo ni jogo ma nitiere jela motwe sani ok nyal yudo thieth e osiptal ma Mbagathi bang' kane osiptalno odagi chiwo negi thieth wera ne gibandho bad migaono mar Kenya Prison Service omenda maromo shillings milion 12. Jo jelago ne ochopo kanyo mar mondo mi otimnegi thieth, kata kamano tend osiptalno ne odagi chiwo thieth makamano ka luwore kod omenda makamano mag pod ibandho Kenya Prison Service kaluwore kod tenda osiptal ma Mbagathi bure Nairobi kaendi. Omenda makamano ma en gowino en mano mowuok higa 2024 kochakore dwe mar 11 manyaka sani osekunore mochopo shillings milion 12 ka bende higa 2018 nyaka 2022 ne ntiere gowi ma bende ne pod gibandho osiptalno